Nyakoramga Jwang dakika oskadha paga uchiel tok sa achiel mar okinyi kamoro moro mintiere machiegni chenro mano mar okinyi okinyi makawuono chal mar piny Kenya orero goyo mbaka kotenre kod weche ariyo. Mokwongo en chenro mar ndikruok mano mar jolito ombulu. Par ni chenro mar ndikruok mag Lamoro nochaka yanga chieng' tarik 30 mar dwe mar adek. Chenro bende biro bedo kadhi nyime kendo giko mare en juma manyien mano chieng' tich ariyo. Bende sewuok oko mar ndikori kaka jolito ombulu mane penjo maduong'. Ka thor wach machielo mabende biro bedo kwa mulo en kaluore koda yiero mabende noneno e kor gwenge 18 odiochieng' manyoro. Yiero mano mar UDA mabende duond bura mar UDA notime gwenge mopogore opogore. Gwenge mago makaluo bende wang'eni yiero makamano noneno e kaunti ma Kisumu, Migori kanyakla kod kaunti mano ma Siaya. Okinyi makawuono adhi bedo kod welo adek mabende biro bedo kwa twak godo achiel kachiel. Adhi bedo gi engineer Fredrick ZB e kaunti ma Kisumu e studio marwa en jasiasa kendo osebedo kotimo weche mopogore opogore. Bende adhi bedo ka gi Steve Oguya jalony weche mag telo kanyakla kod Lawrence Nyaguti mabende njagoro e riwruok mano mar jotije mano mar piny owacho. Madito te adhi bedo go e studio marwa e kaunti mano ma Nairobi. Katika mano kapok ayango welo mabende ntiere godo Nyakoramga Jwang. Ntiere report mabende adwaro mar mondo mi wawinji kotenre kod ndikruok mago mag jolito ombulu e kor gwenge mopogore opogore pacho ka. Riwruok kendo jolonya mago mag Medusa nojiwo oganda lu mar mondo mi owuog oko karomre margi mar mondo bi gindikre kaka jolito ombulu. Wawinji mano bang'e alerni welo mabende ntiere godo achiel kachiel. Ka odong' mana ndalo 7 to duol matayo yiero pacho ka IEBC tieko chenro mar ndiko jogombulu. Duol no koro kwayo jogo mapok ondikore mondo mi oti gi ndalo machuok modongo mar ndikore kaluwore ni thuolo mar ndiko jogombulu ok bi medi. We are not given extra time. So 7 days are there. Kenyans have an opportunity within these 7 days to register themselves. We have brought kits very close, registration centers very close to them. They are being done in constituency offices. They are being done at Huduma centers. So an opportunity has been availed for everybody. I'm appealing to the people of Meru County to come out and register in large numbers these few days remaining. Kowuoyo e kaunti wa Meru, Commissioner mar IEBC Hassan Nur Hassan oyango ni e kaunti no ma Meru nyaka wuok tich odhiambo mana tamalo 50 kende mar jogo mane ndiki ema osendikore kaka jogombulu. We've done 47,800 there. That's about 54.3%. It's not yet there where we wanted, and I think the remaining 7 days will be very critical for us to push these figures slightly higher so that every Kenyan is given an opportunity to vote for his leaders as and when we organize the elections next year, 2027. Ita chenro mag yiero mag kaunti William Ndung'u oyango ni gisewinjo ywak ewi deko mar chiwo pande ma owacho ni otenre gi kethruok mar arita e alwora ma Igembe kod Tigania. Hatukosi changamoto hapa na pale. Mojawapo ni kuwa kuna wale walijiandikisha kuchukua vitambulisho. Tunapata hizo vitambulisho bado zingine hazijafika. Hilo ni tatizo kubwa sana kwa wale ambao wanategemea hizi siku 7 zinabaki. Lakini pia kuna zile vitambulisho ambazo zimelala kwa NRB, kwa watu wa vitambulisho ambazo vijana hawaja kuja kuchukua. Tungewahimiza waweze kuja wachukue na waweze kujiandikisha. Jatatije makojolo mar duol ma ochune yiere pacho ka IEBC Moses Sunkuli oyango ni kwan rawere ma osendikore pod ni piny ka bende oyango nitiere counties mapok kata kogiki atamalo 50. Though our teams are quite spread out there and are available at every ward, we still have a challenge with so many uncollected IDs that are lying out there. Still have a challenge with people coming out to really participate, even those who have collected the IDs. And therefore, we also have several young people who don't have IDs or coming to us with waiting cards. And we are therefore encouraging and just letting know the people of Siaya that as IEBC, we have rolled out and even doubled our efforts to reach you as close as possible. Duol mar IEBC koroni kod geno mar medo sundo rawere mathoth mondo mi ondikre kaka jogombulu kapok thuolo ma ochiw orumo. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi.
Nyakorongo joma ni chenwa bende dhi nyime e kor gwenge mopogore opogore pacho ka keni ne wuone bende siguok oko mar ndikore kaka jalut ombulu be se confirm kata mne se yango ka podoro ni jalut ombulu e pacho kai kanyakla kod jogo eko ma bende dek giher mano mar loko ombulu magi bende chenro ma bende isetimo adaro mar mondo mwatwage nikech gwenge bago makaluo bende no wach kanyo no kwati maber ahinya kipimo kod gwenge mamoko mano kotenre kod oganda ma bende wuok oko mano mar ndikre kaka jalut ombulu omiyo kiny makawuono yiena mar mondo mi harwak Lawrence Nyaguti ma bende jagoro mano mar riwruok mar jotije mago mag piny owacho Nyaguti arwaki ni machiegni nyalo mana kawo thuolo mar moso ni korom ga juang to bende congratulations kum yiero mari edwolne erokamano an iluonga ni Lawrence Nyaguti an jagoro mar jotij sirikal te e Kenya mangima nyocha yiera tarik 9 nyocha ne wapiem gi ng'ama ne kuno paloe akoro yiera koro an ma awuoyo ne jotij sirikal te e Kenya mangima erokamano ahinya kopogore gi Nyaguti Nyakorom Gajuang bende yudo thuolo bende okang' mokwongo mano mar bedo gi Steve Ogua jolony e weche mag telo Steve machiegni erokamano ahinya adwoko erokamano kuom gwela kawuono an nyinga Steve Ogua an jalony e weche mag telo koro wabiro mondo watwak jokanyanam ka to amor bende karomo gi Nyaguti ma bende ne jaklasa ndalo mane wasomo e mbalariany koro amor mano mbalariany mane the University of Nairobi yes erokamano ahinya Nyakorom Gajuang koro parni nitiere thuolo mar oronwa ote lai mago mago machok karade ka uchiel nono mbui mago mago ganda bende yudowa achiel kachiel lakini chenro mar ndikruok mar jolut ombulu inine ne yo machal nade odhi yo makare koso nitiere achiedh nade mopogore opogore mabedo sibedo ka nene e gweng' ma intiere Nyaguti machak kodi bende sendikre kaka jolut ombulu an asendikra kaka jalut ombulu to kamano kende an ema achung' e kind migao mar arita kwe kod migao mandiko IDs matiende ni an focal point ma IDs miseneno tij ID mosebedo katimre e piny Luo kalure gi jagoro mongirore PS miluongo ni Raymond Omolo emoketa achung' nikech atiyo ofise achung' ne ID te kitambulisho te ma ng'ama onge ID asebedo kawuotho e gweng'wa mondo ji obed gi ID nikech kionge ID kionge ID ok inyal bet gombulu so ji 600,000 ma joluo ma wasendiko chakre wachak chenro ni onego bed ni sani waikre mondo gibed gombulu to kendo bang' kochopo higa manyien joma wadwano bed gombulu e piny Luo onego bed ni gin 1,100,000 kathin mano e chenro ma wan go 1.1 kamano mana kamano takeni iniwuona kaka Steve in bende sendikri kaka jolut ombulu bende setimo verification mar ng'iyo kapo nono ni in eligible mano mar luto ombulu motelo ne yiero maduong' abende asetimo mago duto asendikra ba asetimo verification to gimomiyo kata an kaka wuono en mana nikech asebedo gi mor nikech aneno ka chal ka gima oganda Luo wang' ni dwa timo gik moko yo mopogre awacho kamano nikech an atiyo oko to nyocha antie midusni moko jolony moko ma joluo ma ok gin josiasa ma ochako weche ma koro wacho ni siasa ma wang' ni wadwa goyo siasa ma dhodhiero iwacho ni backed by data koro gin jok maluwo gik moko ka gitemo ng'iyo to en adi koro kena wacho ni ji ok ondikre en wacho ni ji ondikre to ji ondikre maromo kama to ji ma kama moko ondikre koro an abende aneno ka gima gitimo no en gima orieyo to kaka ng'ama bende tudre kod jopiny weche mag temo ng'iso jopiny yo moripo bed ni wakawo mondo wadongre koro aneno ka en gima bende anyalo join gi mondo watem wuoyo goganda watemane ng'iyo kaka weche nyalo dhiyo makare tegenge makaluo hageta nitiere mar 1.1 mano mar jokawo ombulu kata mana jolut ombulu manyien bende neno ka chenro makamano kaka jalony dhi nyime yo makare aneno ka weche ok dhi kaka ne opange ka ing'iyo
statistics numbers ma waseyudo sani nikech kuom dwe achiel manyocha IEBC owacho no giyango mar voter registration. Target ne mane gichiwo i gwenge luo ne mondo watem ka wanyalo yudo 100,000 ka wanyalo register ji 246. To ka ing'iyo kochopo tarik 23 again ineno ka sani anyalo wacho nyaka figures go nikech midusni gi tiyo maber kabisa. Ne waseyudo 148,148 which is about 60% mar target mane IEBC oketo. Ber to ber kaluwore gi kaka weche ne chalo chon, but dwarre mondo watim weche moko ma opogore opogore. To aparo kaka wamedo dhi wabo medo goyo mbaka kaluwore gi kanye, nikech aparo mondo wayud success gini gik moko dhi yo makare. Dwarre ni wawache bwachak wacho kama kamae mok dhi maber mondo ji one kaka weche nyalo losre kanyo. But mor mara kaka wacho ni cha en mana ni wan gi jok moko masani ong'iyo kaka miyowa progress mar numbers kaka wadhi mbele gwechegi. Ahinya nyaka mani lose Nyaguti ng'eni kepo mano mar opande en ginero mabende ochuna hinya kinde ma ng'ato dhi ndikore ne ombulu e pachoka. To bende wang'eni kwan mathoth mag jolut ombulu e pachoka gin rowere. Iwacho ni the youths are the majority. Akeni kepo mano mar opande dhi e yo machal nade nikech achiedh nade bende osebede kiwacho ni deko e kind mamoko. Inyalo mana yango ne jopiny gi sani. Mokwongo adwa wacho ni waduoko erokamano ne jopiny kuom wuok ndalo ma ka ji kawo opande ka luongo ji mondo kawo opande. Jopiny osewuok mang'eny nyaka jolupo manyocha kawo opande. Thurwa kanyo nitie mon ma osebudho ma johigni kata 30 manyocha onge opande. Sani gisewuok te ba sani gikawo opande. Rowere be kawo opande. Jodongo be manyocha nigo opande moro machon cha mane iparo ni gin go opande be osekawo opande, wasemiyo opande manyien. Wach mantie ni delay emanitie e production. Lakini mano kata nyoro nyaa e production nyoro kende nyawagolo opande 5,000. Ka wanyalo golo opande 5,000 madhi thurwa odiochieng' kodiochieng' to wabro manage. Sani gimodong' kucho en opande application mag opande 106,000 manye pod odong' kucho maka wamiyo ji mago kura 106,000 kuom opande manyien. To gibro chopo karang'o nikech odiochieng' mogik en chieng' tich ariyo gibro chopo karang'o to deko makama bindi kelo gang'o to chenro bende sirikal nwacho ni osekete makare. Aparo gima jopiny nyaka ng'e en ni ma iluongo ni ma en chalo gimiluongo ni RRI. Bang' mano nitie gimiluongo ni continuous registration. So gima timre sani ni kik miji kibaji nikech kalure gi chik onego bed ni jo kura yaw kura kata bang' ndalo 5 modong'gi. Jomoko gi bro benefit or bro yudo chenro gi mar kawo kura bang' chenro ni ka wasegolang'o kipande. Lakini gima wadwaro sani en ni ji 600,000 mwasemiyo opande chakre 2013 chakre 2023 gin mwadwa ni giwuog oko mondo gikaw opande. To kaw opande ni gima kama wasedhi mok bere ahinya en ni nyocha wan jo sirikal wadich gi wach kaw opande to ne waparo ni jo siasa mathurwa kaka jo siasa mathuche moko bro ng'iyo ni koro wach kaw voter registration ni koro gi kaw motegno mondo giring go. Lakini gima ne wafwenyo momiyo koro waneno ni en civic duty wa kendo en tijwa kaka sirikal ni mondo ji okaw voter registration. Ka jo siasa otamre timo kamano emomiyo sani koro piny owacho be wuok dwani ji okaw voter registration. Emomiyo ibo neno ka e gweng'wa sani kata chiefe, assistant chief, DC bro wuok oko nyiso ji mondo kaw kitambulisho nikech system mane waparo ni nyalo konyowa mar jo siasa wa. Ing'eni ja siasa
kata ka en gi kura ka e gweng' achiel nitie kura 10 ok ochuno ni nyako kura medre eka mondo lo kura 10 go en comfortable go, lakini wan wang'iyo kaka sirikal ni ka ji obet e mesa mar Kenya tikwano wa ji adi, gin to ging'iyo kaka josiasa ni ibo yiera mondo adhi e mesa cha. Mano e pogruok, to mano e tabu ma wan go e piny luo, ni jo siasa wa ma piny luo ok ging'i gima malo, ging'iyo gima lokol. To mano e gima dwa wacho kae. Ma ok en mokwongo natimo, ma ok en mokwongo natimo wach voter registration gi wach kitambulisho. Natimo ne jakom bende. To kane watimo ne jakom bende ne wawuoro ahinya ang'o momiyo josiasa wa mopogre gi josiasa moko ma kuonde moko, nikech an ariwo Kenya te. Kuonde moko josiasa iyudo kodich kabisa gi the total overall figure. Josiasa wa to ki in MCA ma area ni kata kin mbunge ma area ni, jogweng' we midwaro to jogweng' moko kidwa kata nokao voter registration nikech ineno mana mari matiende ni yande adwa wacho e radio Ramogi ka ni gimomiyo joluo onge gi national voice en nikech josiasa wa are very myopic, and mano miyo it is very difficult for us and bet matek nwa mondo wabed gi competitive advantage sama wabet piny e mesa maduong' miyale wach Kenya, nikech josiasa wa oko enhance numbers. Koro sani giwenwa wan jotij sirikal to wabotimo. Erokamano ahinya. Bende ibiro bedo kinyiso kaka chenro ma kamano dhi mbele. Nikech seyo bende nitiere, nikech IBC bende yango ni gwenge mag Nyanza kwasebedo kwatimo makare ahinya, ikepo ma bende dhi nyime mano mar ombula ahinya kaunti ma Siaya gi kaunti ma Homa Bay. Keni Nyaguti gi Steve uwuok e kaunti mane? Waduto waja Siaya. Bas Siaya utimo marach nikech iwacho ni Siaya pod kwan ata malo 47. Steve, nitiere weche mopogore ma bende Nyaguti odieko kanyo ahinya seyo ma bende dhi ne onage kanyakla kod jotelo. Akeni mage madimede. Aparo na yie kode kabisa, nikech kane wach mar kao kura masani wuok ma odhi dwe achiel, to kowuok kama to kar mondo josiasa magwa mondo kudre mondo wawach na mae kama wadwarie mondo wayud ka jowandikre mang'eny, nikech numbers kaka Nyaguti owacheno, numbers gi emibet go imesa. To kane ochakre kama to jogo osemna sieko gi ywarok kanye magibiro kendo mara ni jok mane temo riwre kod sirikali weche mag broad based government bende bukre no balo. To bende adwa penjo ka koro jopiny mantie piny kacha magomo mna winjo ni magi joma miwa direction, neno ka koro tungni nitie inspiration or motivation mar mondo gikaw kura bende beti adier. Koro an mokwongo an tadwa siemo wang' jotelo kama wantie ni wakwayo ni nyaka wa dedicate time moro thuolo moro mondo wawach ni thuolo makamato koro wadwan mondo wa prioritize weche mag numbers, nikech kaka oganda ibrom na miwa luor ka wabiro to wawacho numbers rom kama. Ka winjo ka Nyaguti wacho ni wan gi ji 1.2 mapoko kawo kura magino nagi mnai area wa makocha Luo Nyanza, mano en namba makanyalo kawo kura to an gadien wanyalo bedo piny kendo inyalo miwa luor kama ji wuoye. To ka wasiko watimo kama to ok bitero yo makare. Ang'eyo ni wach moro ma bende ok wach mamane gimomiyo ji kawan wa bende wadonji gini matek ahinya en kalure kod tho mar jakom. Bende nitie joma chunygi otho ma wacho ni jakom emane gi mondo ne emane gi kawo ne kura. To jakom Nyasaye omo to mane yo ma ji dhiete. Wang'eyo gadier jakom no konyowa kabisa e Kenya, but mano ok nyis ni koro oganda Luo bende koro bolo gik moko te piny. Wachaka manyien to wachako ng'iyo teko wa kendo nwayud kure ma wanyalo bet go mimiwa luor, nikech ka waonge jakom to waonge numbers donge mano koro wahinyre diriyo. Koro an aparo abende kaka jalony weche mag telo aparo ni ji duto to olita ahinya ka Nyaguti wacho or rather ofil ne josiasa chal ka gimo jwang'ogi. An aparo ni nyaka wasiem wang' josiasa mondo wawach ni riwreuru gi jotij sirikal. Riwreuru gi ji ka wan ma ok tij sirikal to kwan josiasa
to wadwaro mna neno mbele mondo wariw oganda. Ji nyaka riwre duto mondo warie lain achiel ni mae kama wadwa tere jopiny. To chako mana ka ombulu nikech ombulu no ema miyo ka ibeti mesa timi luoro. Ahinya nyaka josiasa kanyo nikech bende seko mana kaka iwacho Nyaguti ni seyo dhi ne josiasa. Bende par ni jopiny bende nitiere koda nikech wacho ni gintiere koda ratiro mari kata bed ni jasiasa osiemi kata ok osei kata otimi nade mar wuok oko to idhi kawo koso ting' bende dhi ne mana josiasa mar neno kaka oganda nek bende kawo ombulu. Ahinya nye kinde maket kod magi. Korka ombulu. Kalure gi lony na gi kaka setimo gini chon kata ka jakom ne nitie. Iyudo kaka moro kudhi nyiso ji mondo ka ombulu. Iyudo ka jasiasa moro oneno ni rival ne ni kono ka ji okawo ombulu mang'eny ibro loye. Ok gine picha maduong'. Kata adwa wacho gimoro sani ma pok jopiny ong'eyo. Bedi ng'e ni kane wadhi go ombulu mokadho cha, kura manonindo mag IDs mane ji ok okawo kura ne gin mokadho 1,400. To ne gikadho 1,400 nikech josiasa otamre kane wamiyo josiasa masani gi nikech an mana chung' ne wachno. Wamiyo josiasa masani gi wanyiso gini koro wadwa ni mondo ukonywa mondo jogi oyud ombulu. Onge jasiasa kata achiel mane konyo jakom e wach yudo ombulu. Adwa wacho jasiasa achiel kende mane konyowa, Ruth Odinga emane tiyogo, emane konya, emane temo kende. Josiasa gi moko gitemane thurwa ka. To ber kawuono wacho kik ng'ato wuond ji ni kata ni ne gikonyo jakom nikech konyo bedo president en ombulu. Ka idwa ni oganda obed e kom, obed e mesa miyale wach kakipogo gima nyalo konyo oganda, tiwacho ni oganda nyaka bed gombulu. Tipenjo jolony ni kura adi manyalo nindo, to ikonyo kaka jasiasa chiero kura manyalo nindo. Jogi no kokonyo jakom, jogi ok bi nyal konyo, jogi oherre kendgi. Tana wacho ni e Radio Ramogi ka TV. E Radio TV ka. Ni kapo ni piny luo ni pod waparo ni josiasa gi masani gi, awacho masani gi mano kokonyo jakom gi, ni ema pod nyalo konyowa e ombulu kaka nyewa wegi. Ineno kaka performance warach. Nyaa Turkana nyocha. Turkana onge wach moro ni UDA, ODM. Jo Turkana obet piny wacho ni nye sirikal omiyowa minister. Wamed numbers mondo kiny wayud jotend migawo kata adek. Jothurwa gi, josiasa wagi, kichope ground kaja UDA oparo ni loso wach ombulu, to ja ODM iyudo ka pingo. To magi mana ji achiel, wan anyuola, wan oganda. Onego wapar kaka oganda. Wawe paro sani kaka UDA, kaka ODM. Wapar kaka oganda mondo wamed ombulu mwanyalo bet go gi ker mabro bet. To wawacho ni maa e kaka wabiro. Bendi paro ni thulu wantiere godo nikech ka chieng' tich ariyo e okayo odong' mana gi ndalo matin ne awacho ni ndalo 4 kende motelo ne chenro makamano. To gimana Steve owacho bende adwaro mar mondo mimede kapok awinjo bende pach Steve bende. Ahinya joma chunygi otho gwenge mag Nyanza bende seyo nitiere gani wantiere koda voter apathy. Kochopo chieng' debe to kwadhi ka ombulu. Sani jakom mane ogai mar ODM Migosi Raila Amolo Odinga nowito ngimane. Nitiere jogo kuma bende chunygi otho neno ni gima gidhi timo e debe onge. Aparo ni ilos gi kategori mar joma kamano. Joma paro ni ombulu ok en gima lich ahinya. Joma paro ni koro ka jakom owewa to ni koro okonego gikaw ombulu kata okonego gigo ombulu. Adwa nyiso gi ni services mag sirikal, gimora mora magineno, maendeleo magineno sani en nikech oteku mar ombulu.
ka un gi teko mar ombulu ekiparou. Omiyo gikawo ombulu mondo gik magidwaro, maendeleo magidwarogo ibro pargigo. Sirikal, kwan mar sirikal ikwano gombulu ma ng'ato ma ji nigo. Ok kwan gi numbers kende mag nyithindo. En ni jogi ang'o mane gikelo, ang'o ma gidhi kelo. Eka jo nyithiwa nyalo yudo tich e sirikal bakony nyithiwa moko. Kok kamano to onge. Eka wanyalo yudo kata ministers adek, kata ministers abich. Sani ineno piny mar jorabuon kae. Gin gi ministers aboro. To kata gibal gi sirikal nade, sirikal pod omako gi nikech sirikal neno ni gin gang'o, gin gombulu. Nikech en adira makende, kara mana kana timo nonro mar gazet, king'eyo mana thor wach mochiw pek e Daily Nation. Iwacho kanyo ni Lake Mountain Big Reset for 2027. Wenge duto te ng'iyo yiero maduong'. To ng'iyo gi numbers, nikech Nyanza projection, iwacho kanyo ni yiero mar higa mar 2022, nwantiere koda kwan jolut ombulu milion 2.1. Tigeno ni higa mar 2027, wabro bedo ji milion 2.7. To got Kenya, wange ni gintiere koda kwan mathoth mago ganda, e yiero mar higa mar 2022, na gintiere milion 5.7. 2027 projection, medruok mar milion 2. To sani bende wange ni lalruok bende dhi nyime, to ng'ato koseneno ka kwan makamagi, ang'o mabiro bende pachi. Aparo nachaka ne kodi Steve, gimomiyo ni numbers makamagi ochuno. An kawuoyo kod jok ma osebet kang'iyo weche mag data, nambni makoro sani wawachogi. Moko kuom gi chal ka gima wachon, moko bende chal ka gima imedo miriambo. To mano e gimomiyo bende aneno ka weche gi koro sani mora kabisa. Miriambo donje kanyo. Giwachon chal ka gima jomoko keto mag gi malo ahinya. To king'iyo magwa makaluo, ka wan jomane obedo mano register by 2022 kaki wachecha, ne gin milion 2.1. To wawacho ni nitie milion moro kendo 1.2 ma bende oromo kao, oseromo age mar kao ombulu. Mago kimedo kanyo donge wariem na 4. Koro tabu ma wan go en kaka sani by tarik 23 ma en nyoro, ne wan gi jok ma 688,880 688,000 mane onge voters card to gin guide. And then ne wan kata another 464 mabendo ripo ben target, mabendo ripo ben ng'iyo gweche mag kitambulisho mane nyaguti temo wacho. Koro an atemo mana wacho kopone numbers magwa ma wawachogi wanyalo yudo yo mitudro kodgi mondo giduto gikaw ombulu. To wabo bedo ka wawuoyi namba malo kabisa. Aparo ni gima nyalre en mana ni nyaka ji duto wogwoko bwach ni jukumu ni koro wakawe. Jika wan wabiro nikech watemo wacho ni mae gima jopiny wacho, wan watudre gi jopiny, ok wan jo siasa to kwan jo sirikal. To watemo wacho ni mae gima jopiny wacho, koro temuru uwinj gima jopiny wacho nikech magi e gik ma mono jopiny kawo kura. Amor nitie group mar jolony mane wawachogi. Jolony gi ose establish kuonde moko iluo Nyanza miluongo ni call centers magin gigocho nyaka ni jika gitemo winjo tango mamono ukaw kura. Kata wach miwinjo mawacho ni jomoko chunygi ol nikech jakom Raila sani koro onge. En mana information magikaw kuom jok magiketo mago goyo simgo. Koro magi ka wanyalo bet go to at the end of the day wabo bedo piny to wawacho my numbers wa to my numbers mar jok modongo. Maonge gimoro ni wan gi numbers maromo 1.2 million mapoko ka ombulu to ripo beno se ka ombulu. E kini mabende Lawrence Nyaguti bende doro mar mondo miduok bende what numbers mean. Wangeni kwana iwacho ni kinde higoyo kwano mago mag numbers bende pok machwe iwacho ni kara dhiangi duong joma dwa kawo renge matumbo e kinde mamoko. En mana kwana mago mag numbers. Aparo ni lerne nyikora Mgajuang what the numbers mean nikech bende IBC nitiere koda projection marge nikech kane gichako ndekruok mag lamoro mano chakre chin tarik 30 dwe mar adek na gintiere koda ageta sani nanno ka ageta margi bende pok gichope gi ndalo 4 modonge. Koro gima kaka jatij sirikal mabe ochung ne jo sirikal te
mawuotho Kenya mangima. Kineno kuonde ma nitie maendeleo e Kenya ka, mano numbers matende ni odeogi. To numbers ok en numbers mag jomonyuol. Numbers en numbers mag joma nigi kura. Joma nigi ID, kaito ID gi giloko obedo ang'o? Obedo kura. Mane tie numbers. Ka nitie free primary education gi secondary education Murang'a, to onge thurwa. En nikech numbers. Ka nitie numbers, tidewi. Ka in kaka sani, adwa wacho exam, adwa chiwo mfano. Asedhi Mageta Island diriyo. Sasa madhi ta register ji manyien 4,000, 400 ok 4,000 mane onge ID. Kineno line en line malich kabisa. Ka Mageta Island mathino nyalo golo numbers, mbunge ma Bondo donge bro deo Mageta Island gima giwacho bro timo. Mano e gima timre kata e sirikal te. Ni kun gi numbers mag kura. Eka kata president winjo u. To kuonge numbers, unaona ji mang'eny to onge numbers. Manu chalo ruedhe mang'eny mabuoch. Unyalo bedo gi IDs. Te kaka sani wase register ji nigi IDs. To IDs go kokuloko gi ombulu. Tuchalo dhok mabuoch. Ma onge gima nyuolo. Ndalo 4 modongi to onge tabu. Nikechi sirikal tiyo gi need. Ka sirikal oneno ni odong ndalo 4 to ji 600 pod owe chien. Sirikal pod nyalo timang'o? Pod nyalo medo ndalo. Ndalo onge tabu. Tabu en ni ande. IBC nowacho ni ok gibi medo ndalo. Deadline kosekadho to en mana kamano. Nitie koro nikech jomoko rito mana deadline kase gocho ni ibro medo odiochieng'. IBC nyalo wacho mano dwachgi, lakini IBC ni bende it is subject to the will of the people. IBC no ni kanyo nikech jopiny. IBC ok nyal wacho ni koro waketo deadline to joluopo ko ka ombulu, mano ok timre. Kapo ni deowa, tangi ni deowa emomi wabiro gi statistics kaka jothurwa ka mondo koro wanyisa IBC ni ndalogi ne jothurwa ok turn out nikech the political culture that is prevailing in that area. So IBC bende must work within the political culture ma prevail bagi make decision ni jogi no koka okama koro watim kama. Nikech gin be gidwaro ni kok gi meet target, what do we do? And then apart from masani ni anawacho anuoyo kok masani ni IBC ni gitij ndiko ombulu ok sani kende. Bang sani bende kore ka gichako ndiko ombulu e ofise gi to pod inyalo luong gi ka ji ochokre timang'o ndiko ombulu. Gima timre sani ni oke giko mar ndiko ombulu. ID 110 be moko pod wamedo ma aweyo ka registration ka. Mago nyaka ndiki, to ibro ndik gi nikech ka wasegolo IDs modelay go. Ibo ndik gi gima kwayo jothurwa. En ni sani e counties wa 4 go. Nitie IDs 90,000 ma chiefs nye wasemiyo. Wakwayo ni kanyocha i-apply ID. Kanyocha ikaw ID, wami ID. Dhiyo ir chief ma e gweng'u mondi ne ka ID ni osebiro. Wasegolo IDs mang'eny dweche 2 mokadho. Wakwayo ni mondo ji te, jothurwa te, Gen Z, jodongo, manyoka wa ID, mine manyocha onge ID. Dhiuru ka chief ukawa ID, to samu ukawa ID kauru ID tukawa ombulu. Kutimo kamano juma ni kende, to juma ni kende wabo register ndala 5 modongi. Ka jogodhi juma ni kende wabo register ji 100,000.
100. Hero kama na inya. Steve, minyalo medo kapok wadhi thuru wach machielo. Gima nyalo medo en mondo gini odhi kaka yo maratiro kaka ne opange no. To samoro bende ber ka wawacho ni jomage motimo maber to jomage ma ok otimo kare. To king'iyo kuondewa ang'wen, counties ang'wen mag thurwa kocha, jo-Migori nyocha teko temo kabisa. Nikech Migori kuom target mane gin go ai ndalo mar dwe achiel no, noripo ben gi register ji 53,000 to negi achieve 69%. Niluwogi kod Homa Bay mano oyudo 64%, and then Siaya oyudo 54%, to Kisumu oyudo 53%. Koro joma kono, jotelo ma ayo kocha, kata jok machuny gi gombo mondo nagi odongre, magi gin figures moripo benu tiyogo to ung'iyo kama udhiro. Gin gik ma wanyalo chiwo kata mana bang'e. To ka koro kendo idog ing'iyo, nikech gima ber gik mitimo gi data gi en ni ng'eyo kama idhiye. Ka ng'iyo kata mana koro kwa ng'iye ki constituency, adwa mna ng'isi motelo. Constituencies motelo, namba 1 en Rongo. Rongo nyocho kadho kata target manomigi by 120%. Iluwe kod Kisumu West, Homa Bay Town, Kuria West kod Kuria East. Kuria East nen gi 88%. But koro constituencies mane okodhi maber mogik. Again, mago be nyaka wawacha. Nikech jotelo kaka ne wawacho ni en responsibility mar jo siasa, mar jo sirikal kod kata mana wananchi kaka wan. Jo Nyando nyocho timo marach mogik. Nikech Nyando man Kisumu County gine giyudo 37% of their target. Mane gimedo mna ji 5,000 kende. To numbers to ripo bed na ng'eny koa kanyo. Then wantie kod Rarieda Nyaguti nere ma idhi tiyo mabora ahinya to uyo wil dala angadier no obomiyo result kanyo. Rarieda nen gi 38%, Nyakach be okodhi maber ahinya 42%, Uriri in Migori nen gi 42%, and then Rangwe Homa Bay nomiwa 47%. Manyiso ni gwenge mag Nyanza nikech mago counties duto te ang'wen e county ma Nyanza. Koro gima natemo wacho, and wawache nikech mae gima bro konyo mondo wang'en kanye moripo beno wang'iyo. Ka in jatelo mora kata mano en thuru, wakwayo temie mondo utudre gi chife, tudre uru gi jogweng' mondo waketuru numbers ni emano kony joka Nyanam. Kata kok wayude wang'ni to chieng' moro namba ni emano wachiem go i Kenya ka. Aparo ni wasejiwo gi moromo, ng'ama nigi ite owinjo, ng'ama nigi wang'e bende one, ng'a bende pok okawo bende okawo. To kisekawo bende wuog oko mar mondo mi iluto ombulu, chunye kik tho. Adwaro mar mondo mwawere gima notenge, bende wadonje weche mag siasa matin donge, nikech lit mar siasa nitiere gwenge mopogore pacho ka, ahinya dweche 15 motelo ne yiero maduong' mano mar higa mar 2027. Odiochieng' manyoro nyakor Mbajuanga, duond bura mano mar UDA notimo yiero mage mag gwenge e counties 18. Te gwenge magwa makaluo bende grassroots elections bende notimo. Duoko bende pod warito ni ng'agi ni mabende biro bedo katelo e kombe mopogore e duond bura mano mar UDA. Kaluo duond bura mar UDA nobago yiero margi e county ma Migori, Kisumu kod county mano ma Siaya motelo ne yiero maduong'. Duoko wabiro bedo kwa miyo watani achaka ne kodi Steve. Steve ni seloso mogik Nyaguti. Kar yiero ka bende diwach ang'o? Political parties bende giikore ni yiero maduong'. An gima dawachi nikech adwa wacho kolure gi tija. Kaka nene ni ka aneno ka political parties timo yiero kamoro amora e Kenya ka, to mane demokrasia ma Kenya nogore ne emane wagore ne nikech Kenya wan a multi-party democracy. Steve no wacho ni ne wan kode e university. En adier ne wan kode e university, na an student leader University of Nairobi. Mabe notieko mbele na nikech noriemba ka gora ne ratiro mar jo university. Ka ne wagore ne ratiro mar multi-party democracy, taneno ka UDA be ni thurwa, to ODM ni thurwa, to party mora mora kata mar David Ochieng' cha akia ni donge nang'o be ni thurwa. Amor emomiyo an kawinjo jo ODM wacho wach zoning, awuoro ni jo ODM gidak e piny mane to katiba mar Kenya wacho ni Kenya is a multi-party democracy. Ajiwo
chama duto nikech wan kaka jotij sirikal chama duto mobiro mano e menu ma wabotiyo go for what, for development. Ajiwo chama te to kik geng'ne chama moro amora kamoro amora e piny ka for political expediency mar timo yiero mar golo jogi mondo wane the best. Mano e gima dawach kaka jasirikal e wach yiero mar political parties, nikech ji wacho ni wan jasirikal ok onego wadonje siasa, lakini sirikal ema fund political parties. Dong wan ma fund political parties. To ka fund political parties wan walinga ni political parties moko wacho ni kamoro ogeng'ne parties moko. Hapana, tijwa kaka jasirikal en ng'eyo ni ng'ata nigi ratiro ne to ng'ata en nyaka political party. To mogik mar korka siasa do wacho ni ing'eyo an kaka sani ng'amo chung' ne jotij sirikal. Ado wacho ni wang'iye gik moko mopogre. Ing'eni ogwal emanie pi. Konyisi ni le moro amora manie pi tuo kata ngima, ogwal emiwinjo, kiwinj le moko dak e pi. Wan jotij sirikal maniluo Nyanza ema wang'ne wakwayo ni jothurwa owinjwa e political direction ma national ni. Magweng' to utim gimodwaro, lakini ma national ni wan be wasetiyo gi jogi te wang'eyo. Uwinjwa wang'ni jothurwa. Erokamano ahinya kaluwore koda jondik duond buche. Giwacho nyaka sani duond buche 93 osendikre kodgi motelo ni yiero maduong'. To bende kinde mabende walose kotende kod yiero mar UDA gwenge. Hakeni gino mar en kaka ang'o, nikech wajadino kamna kaka yiero mag duond buche jabedo. Kata kamano mano timo odiochieng' manyoro ni notime gi kwe. King'e koro ne counties mopogore. Yes. Gima anyalo wacho ma ananeno ka opogre kod yiero mag UDA e gwenge luo kocha, gimotimre sani en kuom adier en gichako bedo gi ji, kendo ji mang'eny chako bende bedo confident kod wechegi. King'iyo nang'o momiyo mae timre, en mana ni gibende gisebedo gi jolwetgi magiketo kuom higni mang'eny matemo ng'iyo dongruok margi i gwenge wa kocha. Koro kineno ka gitimo yiero bobedo ma peaceful, tineno ka namba mar jomo participate duong' mohingo kaka otimre ga pile. Ana paro ni wamiyo gimna congratulation, nikech mane kaka political party oripo ben timo. Political parties oripo ben ni loso gi mondo ginen ginyalo dongre to gikawo power. Kawasiko nwadwa mana ywak ne ka ng'ato dongre i gweng'wa to koro wachako ywak, mano kane ka broterowa mabor. An kama antie atemo wacho no gima kelo, anyalo mna wache kizungu ni competition breeds efficiency. Sama nitie ji mang'eny malaro gimoro, tiyudo ka koro gino losre yo makare moingo ka koro ng'ata chiele mantie monyalo wacho ni ikawo katiwe. Sama wayudo ka chama biro mang'eny gwenge wago, mano kore ka efficiency bede. Yudo ka koro jotelo bende chako bedo serious kod gik ma jopiny dwaro. To wan we position maber mogik, mano tabo medo mna wacho. Nikech wan i position ma koro wanyalo wacho ni jotelo ni neno jomoko moyier siasa go, jo siasa go jogo kwach ni adier. Wan ma samoro wabedo piny kocha wawinjo gima jopiny wacho, to wawacho mae yo ma ka jopiny nyalo timo nade, mae yo ma jopiny wacho, mae gima ka uluwo tinyalo ng'iyo. To political parties are formed, iloso gi mondo giserve jopiny. Koro gimoro ma muhimu ma ji oripo ben kuongo winjo en to ng'ama ni piny kocha wacho nang'o. Erokamano ahinya kama kaparono gi kanyo Nyaguti kanyakla kod Steve mabende wantiere godo Hisdo Maroi County mano ma Nairobi. Kata kamano yiena mar mondo miago mos makende ne engineer Frederick ZB kaluwore kod ng'ikruok makoni kod kocha mabende wantiere godo Hisdo Maroi County mano ma Kisumu. Engineer gino mara ni chiyo makare musa hinya kaluwore koda achiedh nade muneno. Kata kamano inyalo mana kawo paro mar moso jopiny wasedhi alanda maloso kotendre kod yiero kaka nitiere ahinya kotendre kod kepo mar ombulu. Ang'eni kaka jolony ma midusa nuloso koda nyikwa Ramogi mar mondo mi owuog oko. Aparo ni wakawe ka gi kanyo kwadhi nyime gi twak maro machiegni. Erokamano Sharon, it's been a long time since I was in the studio. Erokamano mondo iwela kama kawuono. Wang'iyo kaka jolony kod engineers kecha wan gi team maluongo ni the engineers.
to wang'eyo difference in terms of how we should run our politics, kaka onego bed ni watimo siasa ni. Koro wan nitie kaka wachopo gini yo mopogre. Wadwa ng'eyo village mane ma ji pok okawe kura, ng'ano man gi ID to onge kura, ng'ano monego bed gi ID to onge ID. Koro because gimwasomo matin ma Nyasaye omiwa ni wan gi applications manya track go gigo. Koro gimwang'iyo en wadwaro ni mondo wayud maximum participation mar anyuola. Gima nanyiso kanyalo loso kod jopiny, nawacho ne wang'in awacho ni every tribe, every person, if you're a woman, every man, every disabled person, ng'at ma ong'ol, ng'at ma dhako, ng'at ma dichuo, ng'at ma youth, ng'at ma jaluo, ng'at ma Taita, ng'at ma Turkana, ng'at ma Samburu, ng'at ma en right mare mar negotiation mondo jogi obed considered in the national cake. Ere kaka nyabet na wan kod namba mang'eny kako nagi to kura okwa kao. ID wa onge kodo. Koro wan gi mwang'iyo, wan ok from private sector. Anu kaka iluonga ni jasiasa, but ok private sector. Wang'iyo ang'o manya timo mondo wakony ogandawa. Mondo wang'in numbers gi nyadhi mbele nade. Mondo samwadhi in table mar pugo kek. To wacho ni bwana, wabet konagi ok watin. Niko jamo ajuang ok watin. To numbers go nyakwa register. Mano e push mwatimo as Oganda Luo, as the engineers who are supporting the system, and as the people who are very interested in the outcome of this election. The point is that jogwa nyaka ng'e nukura en right mar ng'ato. Te en right ema mi teko e piny ka. ID ema nyami sani ID kin kode nyadhi Uganda, inyadhi Burundi, inyadhi Rwanda, kata kionge passport. Jogwa nyaka ng'e mano. But ID no emi kawo kura. To kura ing'e seche moko wacho wakombaka to wanyiero to wacho nba kata kiwacho no okidwa ng'ato, okidwa MCA mari, okidwa MP mari, okidwa governor mari, okidwa senator mari. Power mari mar wacho gino en kawo kura. Koro sani wakawo kura mondo gimidwaro no itime kod kura mari. Egin wadwa mondo ji okaw kura. Oganda Luo wawacho kendo matek motegno en sani wan kod tichare watieko registration moro ma is continuous mass registration. To nyaka wang'e ni 1.4 million mwan go mapok okawo kura gi. Bang Tuesday, we are not stopping. Pod wadhi preach gospel ni, one could continuous voter registration. Koro, we want maximum numbers by Tuesday, lakini bang Tuesday, pod wadhi mbele this campaign. Lakini engineer diwach ni remo nitiere kanya nikech seyo bende dhine josiasa hinya mawuok e gwenge mago mag Kaluo. Dibed ni josiasa moko osebedo katimo mobilization makare koso jopiny ma chunygi samoro otur hinya kaluore koda weche mag siasa mosebedo kanene gwenge mag Kaluo. One could what's more search marwa, one could reports adek mangene en jogwa jotelo in all calibers. Telo moramora, ibed chief, ibed japuonj, ibed ng'ama japiny winjo. Nyakwanyis jina Baba, we love Baba to a halt. To nitie joma still heartbroken. Nitie ng'ama ng'eno sani wasetimo call center ma waloso kod jopiny, wapenjo gi pachgi. Nikech wayudo ka wan godo to ok register. To wacho ni to idhi chiero Baba.
kichiero baba tadhi kawo kura. Koro nyaka walos jogo nyithimbana. Ne wan gi jatelo mane wahero kendo ne wabelieve in. But sani oonge. To oganda luo, nyithindwa, nyikwawa, owetewa, nyiminewa nyaka dhi mbele gi maisha. To maisha dhi mbele mana ka wakawo kura kendo wa make decision makers kama dhi mbele ni. Koro man is one factor we are trying to deal with. Telling people that even without Baba, who we loved so much and we miss, but we have a chance to make decisions kaka anyuola, kaka jomoda mnutelnwa. Koro mano is something that is key in this thing. The next one, I want you to go to Josiasa Kanyo. And upon weekly, what register a big number of votes. Yen an kane nanu gunja 3 weeks ago to ngatunyisana wangen Josiasa nikelo pesa last week. Koro ki register sani to pesa choki de yodo. Koro giri to last minute. Koro don't be surprised of the numbers we'll get this week. If was Moseti Mobende, was a loss of media, was a loss of Otobiji, the Ngao team, the chiefs, assistant chiefs, Jikumi, apparently said to teach Mangan Kabisa. Magima the team in the next 4 days, apparently Nyalobogo Jopin. Nigech jit uoko mar konyo, mar temo, mono jogo kao kura. Wan kaka jofwambo itu entiere. Taparo besani. Dede mbele. Yes, Sharon? Dede mbele. Na wachimana ni wan kaka jofwambo itu entiere oko. Uwinjo gima dhi mbele, donge? Kose? Yeah. Kuro we are engaging and actually Gimotemo as the team of engineers and other professionals, Gimotemo and Ipenika Inyaka Olori, BKT is loudspeaker, lakini kukilos kujo pain to gimitimo nyabe nok optima maber. Because one local administration up to every village. We are involved them in terms of voter registration and ID registration as well. But now also, in a realize we are trying also media, unemulos of Japan. And Kawunanka, a loss of Japan Kawuno, to Sharon Kino Kinikala Kalajo Moko to be the better Bidaka to loss of Japan. Sharon Kachape Bele Pile. Byron Brighton Nuguja Kachapile, say Akucha or report. Fredo Tino Ngine Kacha radio report Pile. Kuro Wadwan Mundo Ubende Ukonyoa, Walos Japan, Waniski, Bear Marka Okura. Nikajmaning Madekonyo. To money agenda we are driving as a team of the engineers and other professions who we are driving this with. Aparo kaka jofwambo wasete matek kar nyalo marwa mumeni untire ka okinyi makawuono. Engineer nikech ang'eni sa bende dhi mapiyo nikech bende in mane ichopo ka bende kaluwore gi ng'ikruok. The last time mane wantiere kodi nin jakanyo mar ODM, keni pod intiere chama mar ODM to yiero mar UDA ne de wachango ahinya kaluwore kaka nobage kor gwenge mopogore opogore kinde makata japiny rite duoko. Ansani kabiro kani Sharon, abiro because you have voter registration. And I belong to the ODM party. I'm a life member of ODM. And one code which is ODM Kachama, Sani Ben Itemo loss. To redeem my election margi. Apante Jekata Natma Adiyombo, Mabene Nukuno Naromogo last week. Lakini I wish them well. In an catch, we want people to compete. We want people to be engaged. Kangato, Gentil Minyaro Mogoto, Onisin Okaero ODM no chwanya kama. Ngatu wenisi ana Nyaguti wachono party mar David Ochengche okay NMDG. MDG is won elections 3 times with the MDG now. And then now UDA is coming in. And the people who are aligned to it. Ntejoma dwa chung kode. To gibe gidwaro jogi motel nigi grassroots
Koro I support the idea that elections should happen and people must make choices and people must have options in life. Kik watem rido ngima ng'ato nuwatwe kamoro. Gima bed ngima ng'ato nyalo wuotho kama dwaro, kuma chunye nitie, kuma Nyasaye bende osiemone. Injinia gi wachni mogik, ang'eni thuolo machielo wabiro chako wagweli kendo, ang'eni odiochieng' ma kawuono bedo gi thuolo matin. Gi wachni mogik kinjire kaunti ma Kisumu. Ani kaunti ma Kisumu, apano siepene mokwadhi romo godhiambo mondo wamadh chai moro matin, wago mbaka, nikech this has to continue. Gima push en jogwa obuko mondo kaw kura. Kaw kura en teko, ok en nyao. Jogwa obuko okaw kura, ka in gi namba, to nitie shida moro i sub-location ni, kati location ni, kati sub-county ni, kata i county ni, among the four, ema constituency ni. Kaw kasi migona, mondo wago mbaka, wana gima nyatimo. Nikenya bedi in kura, ing'e ji 10 maonge kura. Ji 10 go, mondo kaw kura by Tuesday. Bang Tuesday, wadhi kendo communicate kaka wadhi medo kura mondo jogwa te. 1.4 million and eligible. Sani 2020 ne 2.2. Wan kaka engineers matimo gini, wang'en wadwaro 4.7. To wang'en gintie, to nyaka wayudgi. Erokamano. Erokamano injinia kuom yudo thuolo mar twak kodwa achiel kachiel lisdo marwa e kaunti mano ma Kisumu. Nyaguti gi Lawrence anno kung'ia buo nyiriri 30 ng'ato ka ng'ato. Achako di Steve. Gima nyalo wacho, adwa wache kaka jodolo wuoyoga. Jadolo wacho ni lokri ing'i ng'ama ni bathi mondi mose ipenje kochiewo maber. Abende wach mar kura ma kawuono wawacho ni. Atemo wacho ni joma ng'iyowa kendo joma winjowa. Un gwedeu, un gosiepeu, penjuru osiepeu gwedeu ka gisekawo kura. To kapok gikawo kura to encourage giuru mondo gikaw kura. Nikech kura ma wawacho milionde mang'eny gi chakre mana gi kura achiel. Ka wadwan mondo wachop 1.2 mane wawacho cha, nyaka wachak mana gi ng'ato achiel, 2, 3 ka wadhi mbele. Tatemo wacho ma en jukumu marwa waduto. Kik wawen go jotelo, kik wawen go jotij sirikal. Anamor ka winjo ni chife bende gin involved konyo ji weche ID. Koro watemo waduto kaka jokanyanam mondo wariwre ka. Jo siasa teruru siasa piny matin mondo waketuru wiwa i wach mar kawo siasa. Wabo chopo kamoro makoro ji biro go mbaka, ji biro gwere. Kuom sani akwayo ni wiwa mondo romi wach achiel ma en wach mar kawo kura mondo nagi nyalo bet go i mesa ka wacho ni magi ya numbers magwa aito wadhi mbele. Erokamano ahinya. Nyaguti Lawrence twak bende gi buo 30 seconds. Erokamano, nadwa ni mondo akwayo ogandawa monagi mondo wang'i ni riwruok e teko. To wang'iuru gini ka giro nagi, waweru ng'iye gi kichama, kiang'o, gik makamago. To riwruok e teko tende ni yande tekowa e Kenya ka. En riwruokwa gombuchwa. Mano mamiyo jakom ne nigi teko. To teko ni nyaka pod wanyis jo Kenya moko ni wan go. Ka wakawo ombulu mang'eny to wariwre e wach kawo ombulu ni. Akwayo oganda ma joluo kaw uru ombulu mondo wabed gi teko e sirikal mabiro kata e sirikal masani, mondo wabed gi duol mar kelo dongruok e gwenge. Erokamano. Erokamano ahinya kuom loso uru makare. Mano erokamano ahinya Lawrence Nyaguti, Steve Ogwa kanyakla kod engineer ZB mano ntiere godo e county mano ma Kisumu. Nyakorom gajwang' dakika 15 tok saa 2 mar okinyi yieno mar mondo mi waweye gi kanyo. Chenwa bende biro bang' ma kawuono en chieng' tich abich, ing'eni wantiere gi chenro mar ng'e jothumbewa mitayo kod Solomon Atito. Odiochieng' ma kawuono jathum manno ka entiere godo en Odham Wembe. Mano mawegi godo gi sani. Warad kanyo kono romo kanyo saa 4 e chenro mar mbaka oromo. Nyinga Sharon Ong'aw, rituru sane.